e kaunti ma Nyeri kama an kanyo kod Mike Otieno, an ka kod Owino Kotieno mar mondo mi wadhi nyime kode. Telo makare ma ni chikegi olos e yo makare nikech ka nyalo bedo ni en fuok moro moneno e telo iwacho ni parameters mantiere kar ka kiwacho ni ero gini opong' opong' e yo machal nade weche mag mede ariga mar 2000 2010 2020 osegabed kiwacho mana ni medo lowo mantiere bath Lang'ata Cemetery ka kaburi ma Lang'ata ka onego bed ni iyare kaeto bang'e ikonwa ni koro opong' kama entiere kar ka odiochieng' ma kawuono en chieng' tich ariyo kiny tich adek oganda moko pod iko alwora ma Lang'ata kanyo kod kuonde mamoko ma bende osebed kaka iloro chenro mantiere kar ka kod mag jotelo onego otim e yo machal nade ka gisebedo e assembly ma Nairobi bende magi twak moko ma usebedo godo kata e kinde mane un e assembly to gik mane okadh kinde ka pod nyalo konyo e kindeni. Well, mano penjo maber. King'iyo gi sani, osepong'. To kopong' mondo lokruok obedie, nyaka wabed gi jolos chik ma waluongo ni legislators kata MCAs ma bende nigi lony kendo nyalo winjo twak makoro bro dhi mbele kanyo miluongo ni proper land use and jogo be ma understand weche mag city and urban planning mondo ging'e ni dignity in life and even in death is very important. Matiende ni luoro jogo kata chiwo luor ne ng'ato mangima nyaka wachiw ne luorno kata bang' kosetho. To guma members of the assembly nyalo timo, one, gin gi tich miluongo ni legislation. To e bwo legislation kae e kuma ilose nyaka policy. Koro mondo wane ni gitiyo, they ought to have summoned CEC in charge kata mana officer in charge e weche ma deal gi weche mag kaburi gi weche ma deal gi weche mag health mondo CEC ni o present a policy outline kaka gibro timo nade kaka gibro loro this cemetery. But before cemetery ni olor, sirikal nyaka bed gi gima iluongo ni clear communication. To mae e gima sirikal ma Nairobi ni pok otimo mondo iwinj ka Ministry of Health from national government owacho ni kae waboloro, to kata bang' kosewache kamano pok awinjo communication from Nairobi City County manimba manyiso japiny ma Nairobi ni ndio gini osetimre, wayie ni cemetery ni osepong' to cemetery ni osesavwa kuom higni ma kama kama, to jogo moseik kae rom kama kama, wan gi nyithindo kama, wan gi jodongo kama. Nyaka wabed gi gima iluongo ni data nikech data ni ema bo inform wa e future planning ni to jomage miiko kae ahinya, because ibiro ni thoth be jok miiko Lang'ata kanyo gin gi wechegi ni one, either oonge fare, two, ok ojaluo ma nyaka ika ika oyaye ma nyaka ter dala. Ibiro yudo ni kata ka jaluo ni ei Lang'ata kanyo ok nyal chopo 2 or 3%, to maybe 4% ni gin nyithindo mati matindo matindo kabisa, kata dibogno jahigni 2 moro, jahiga 1, jahigni 3, but kochopo higni 5 dhano timo harambee mondo kaka inyalo ter nyithigi kure dala. Koro ka wanyalo yudo communication maber ma county chief secretary nyiso japiny ma Nairobi guma timre to gi plan ma sirikal dwaro timo, because bende ok wanyal bedo gi gima iluongo ni abrupt closure ka ji onge alternative place. Mano ng'ato biro tero gi e court because they were not adequately involved towards closing of the cemetery. Koro kar communication kanyo asetieko. Koro MCAs emonego odhir kabisa sirikal mondo sirikal okel policy ka gibo timo ang'o, ka gibo lori kata ka gibo yudo machielo. Kosekel policy ni e assembly kacha to wabedo koro gi gima iluongo ni public participation e gwenge 85 ma jo Nairobi ema wacho ni wadwaro mondo time kamae, kata ka land ni obo bedo kata ka lobni ibiro nyiewe nikech Nairobi en kuma duong'. Sani wan e gima iluongo ni NMS. Chon ne wan gi ng'ato ni General Badi. Manochung' ne Nairobi Metropolitan Services. Nobiro nikech Uhuru noketo lwete bo o expand Nairobi, koro Nairobi obedo a metropolis kuma duong' momako gwenge mopogore opogore. Koro kanyo ema wanyalo bedo gi gima waluongo ni inter-county relations mondo wang'e niya kata ka jo Machakos ma Mavoko nyalo miyowa lo wabo manage nade nikech bing'e ni mondo igol cemetery biter e gweng' moro nitie be kaka dhano pod nigi that feeling hey, instead mar kelonwa kata mana park jogi amua ni kae ma gidwaro ike kuma de watimo gik ma kama kama. Manyiso nitie jomoko bende manyalo kwedo paro ma kamano mag daro. Definitely nikech lowo en guma kelo mwandu. To ng'ato kosetho seche moko kanyo kata kidhi ike gi 15,000 ng'ato ok bi neno ka guma mano en mwandu moro malich nikech ji dwaro mondo gine ka sirikal oloso industries kata kembe. Ji ok dwaro ni ikelo negi kar iko iwacho ni wakia gima onego jogo. Ji bochako kelo superstitions gi myths Kamano. moko maonge. Adani mak paro ni kanyo mondo mi adhi ane kaunti ma Nyeri.